Magomotendre gi weche mag siasa ogai marazimio la umoja wan Kenya Raila Odinga oramoni ng'anyo. Magazimio biro chakore kiny tich ariyo saa 12 okinyi. Karodoko ni komanda mar obila ko jatend piny to koni ng'anyo go azimio timo tok chik. Raila bende oseyo jatend piny Kenya William Ruto ko wacho ni Ruto onge teko malo saput mar doho matimo nonro e midhiero mar tho ma Shakahola. Wado report no koya kuom jafwambo mar Walter Nyambaga. Ka oloso kod ute mag fombe apisi ma Ramogi Odinga Foundation e boma Nairobi, gai marazimio la umoja wan Kenya Raila Odinga oketa yanga ni ng'anyo mag azimio biro dhi nyime dier boma kaka nyocho chand ni chakre tich ariyo jumani. On our planned protest rallies, we confirm that they are on tomorrow, beginning 6 a.m. on the 2nd of May 2023. Every person has the right peaceably and unarmed to assemble, to demonstrate, to picket, and to present petitions to public authorities. That provision has not been suspended. Odinga okonejo era magazimio mondo kiko tingige lweny ni mar ng'anyo margi en mar kwe. Raila okoni obila ema soko tulo e ng'anyo magazimio. I repeat here that tomorrow's demonstrations are going to be peaceful. Nobody is allowed to carry any weapon. Nobody should try to interfere with anybody's private business. We are basically demonstrating to present our petitions to respective authorities. Jotenda azimio medo sayo chenro mag piny owacho e wi nono midhiero ma Shakahola. A president, unlike the past, no longer has power to make any decision on the constitution of a court or an independent tribunal, nor who sits in judgment in such a court or independent tribunal. Ruto does not seem to know that the concept of a judicial commission of inquiry appointed by a president is unconstitutional in Kenya since the year 2010. Odinga bende okone sirikal koro ni kod ting' mar lero ne jo Kenya kaka kanise machiwo puonj magalagala medo kelo midhiero ne oganda ka piny owacho tiyo. He owes the people of Kenya an explanation before he purports to be trying to solve the problem. These so-called pastors proceeded to deliver prophecies and promise miracles about how Ruto would perform as a president. Mati umrekari uruok makene ratiro mag oganda Linda Ugatuzi okone sirikal kod azimio mondo kedwa jo piny nyime ne twak mar yudo winjruok mochwere moloyo lal kod kethruok mag mwandu. Kenya duong' moloyo ji ariyo kende nikech koket ji duto e mesa to Kenya ong'eyo gima gidwaro nikech gidhier ok onyiso ni gikia gima gidwaro. Wadwano kel ng'ato e mesa mondo waduok kanye Bomas, ok wadwa dhi kanye i parliament, wadwa do Bomas. Enie jatend piny oluwa chik nikech en motelo nwa. Telo ema telo ngaji kaka iluwo chik. Kik otel nwa ka waketho ang'ono sheria. Nikech wabe wadwa maloko moluwo. Walter Nyambaga, Ramogi TV, Nairobi. Kwa mago mag siasa nyakona mga jiwang wang'iyo nonro mag Shakahola.